homework mano mi nyithindo kachiel kod doka e somo e wang'sa. William. Well, nitiere kaka onego obedi to nitiere kaka en. Onego bed ni irwako nyithindo system mos. To mak mana ni karakta mar system wa mar 844 ni to ok nyal yie mano. Gima ng'eyo kaluwore gi experience mara kaka nyathi skul kod kaka japuonj nyithindo en ni ka wadonjo e tam odiochieng' mokwongo biro bedo odiochieng' mar cheko gik ma nyithindo biro go ka registration timore, gidonjo e dorms kaeto routine chakre. Odiochieng' mar ariyo nyalo bedo mar keto nyithindo gi routines and procedures mag schools manyien ma school owinjore kata machon mondo wigi opar kaka school ringo. Kopogore gi odiochieng' ariyogo, odiochieng' mar adek puonjo chakore. Moko be chakore mana odiochieng' mar ariyono. Kamano. Lina korka koripo ni mbili nyalo nyisowa ranyisi no time yo machalo nang'o mar mondo mi nyithindo gi oduoga e lain e wang'sa maonge ketho samora mora kaloni tama